Chamber of Commerce ya Mombasa. Jopur e kaunti ma Siaya timo ikruok ne nyasi mar nyisruok mwandu mag pur michano time puodho ma Vempo Smart Farm mayudore Bero Alego Usonga dwe manyien. Kido mopogore opogore mag koth bando kod cham moko oseteme puodhono ma bende tiyo kod lony manyasani e pur. Jopur ibiro puonji e wi chal mar lowo, kit kothe manyalo nyak maber e lopego e kind tiegruok mamoko. Chutho gi geto mar nyago cham moromo e kaunti ma Siaya. Ray Polo miyo waler. Keyo mar chwiri timorega dwe mar 8 higa ka higa. En dwe mar 5 sani, to oduma osechiek e puodho ma Vempo Smart Farm mayudore Bero e kar chung' od bura ma Alego Usonga. Oduma omew ka jopur ikore ne muoto koda rego. Watemo jiwo jowa ma Siaya County mondo ti yo mariek yor yuto nikech wafwenyo ni kothe duto mwatiyogo gik mwatiyogo Siaya kod lopewa kaachiel kod lwasi ok rachruok madmi wabed jok ma ipidho kata wanyiewo chiemo gi oko. To me momiyo wakawe akor mondo wapuonj jopur ma Siaya ni nyalore Siaya ka tiende ni wanyalo yudo ogunde 40 ei eka. Puodho ni en achiel kuom mago matiyo kod kothe, mbolea, kaachiel kod lony manyasani e chenro mag pur. Omiyo opuodhe kaka puodho mar ranyisi ne jopur mamoko e kaunti ma Siaya. Gima waseyudo kar Siaya ka wan kod lope mang'eny mopogore opogore manyalo miyo chiemo moromo feeds kata na nation mangima. To sani wan kaka kaunti nyaka waket teko e wach mar pur nikech en makoro en silaha mwadong' kodo. Wadwani wageng' jopur oae wach mar pidho kodhi achiel higa ka higa makata ok tim maber. Wadwani gine ni kothe mang'eny ma kambe mang'eny okelo nyalo konyo, nyalo golo nweng'o mopogore opogore. Kaunti ma Siaya osebedo kod midhiero mar nok mar chiemo kuom kinde malach. Omiyo tend kaunti no kuom tudruok kod jokanyo mamoko jiwo chenro mar tiyo gi kothe manigi teko mar nyak kata e kinde oro kod mago makawo thuolo machuok kapok ginyak. Wasefwenyo kuom jogo moselimo kan onge kodhi marach kakitiyo mopogre. Koro yo mipidho go be wadwaro mondo jopur obi ofweny ni wasebedo kuwa imatek kod tich makaliech to wayuto matin kaluwore no kuwa keto teknoloji kata lony e tich. Riwruok mar jokanyo obago nyasi mar chiwo puonj ne jopur e puodho ni tarik 8 dwe manyien. Gidwaro sumo paro e wi lony ma weg puodho ma Vempo tiyogo mar nyago cham mang'eny aruya. Nikech kana sani kirango farm mar Vempo ni tiyudo ka ng'eny oduma 80% osechiek. Nyaka onyis wa ang'o momiyo odumbe chiek piyo kapok moko pok ochiek. To wabiro ya Vempo farm ka kendgo mondo warang mikakati moseket ka waikore ni tarik 8 dwe mar 6 ma wan wabed kod jopur duto ka kendgo kwa puonjore. Puonj geto nyiso kothe mowinjore kod lope manie gwenge ma Siaya. Ji akwayo sirikal ni wan thuolo kod kambi mamiyo wa kothe manyien mondo watem ya Vempo Smart Farm. Kada wabed gi farms gi sub counties to ka wateme ka botimo maber wachako wateme Rarieda, wateme Bondo, wateme Ugenya, wateme Ugunja nyaka Gim. Bwan wango ni kodhi ni timo maber to wanyalo wacho gi chir ni kodhi ni en mathurwa ka. Ijiwo jopur mondo ochope puonj kendo oke lony magiyudo na jowadgi e kor gwenge mar konyo reso det chiemo ma Siaya. Ray Polo, Ramogi TV. Jopith mag majan chai e kaunti ma Kakamega